Eti? Mani? Dakang'e? Oh. Japolo nodok omo fuadala. Lelo. Ajawa met. Donga ajawa met. Ajawa met. Wan ka indigi Triza marwa ilongo na Terry. Wan ka indigi agenda table banking. Agenda tomorrow is another day. En koponi kawuono komi gopi. Kiny piny noru. To kiny no be koponi komi. To tomorrow pod another day. Tomorrow kore ka wan ka eche games mose konyango. Pek marango. Baba kon joge. Wantiere ka ndigi jotelo kama serious. Mopidho waya. Waya. Uswekelele makindo ti mamuko madongo. Igene natemo ka YouTube they live mondo sube beto gini odhi directly. Tana kai okwanyo su wangi ler. Yanti gimo kinyamanya kideny. Su wangi ler mara. To dong nisebedo ga connected to. Abiro kadeny. Duoko okipenjo gine. Okidwoko penjo. Idwa dondo Otis ni. Otis yawa. Otis nende. Zawadi ni yue. Wewe golchani kanyaka jok mone go beni bila koro mieto ka wa. Ni agenda kumwe. Otis nende. Wangache ile chai. Akuda kudo chai. Apenji agenda. Ma ini kuda chai. Donga kuda da mundo. Ole. Como kama? Mundo kai. Ayer iseketo gini. Wan ka indi be kwachra kido. Kwach ma kwach. Girkado toka neno. Girkado to neno. Wantie full pack. Mano to noma. Moko biro mbele kama liet. Liet ka pass. Wadwa ng'eya ne kikwi will kikuluor kuma untiere no watemo gini kabe donjo. Na donjo wani. Watemo gini. Donjo gima mone donjo maonge. Watemo gini iteme. Luo trending. Ikoni manuja no dhi bambo pesa. Ndegi face tester. Ing'e gimotimo marach. Ne otimo kamano mbele wendo ne koro wendo ne ong'e ng'ama en. Ka wendo ne Masai Malich iwacha tu okawega. Ata daw tek makosegea. Ndo neno kama si wewe. Neno tanga bitu nyadhi to ka ng'acha to mumi chuolore. Obagi na giwa. Gigaga ng'ano budoni. Gino di mana dakika de orom ga tiko wat kinga matek. Isine bwana gino kami to ng'acha gwe to. Iwi kati ng'aro kode to mini surumu. Wi wadu bodho ng'ani chami sechu. Manyiso ni itemo wacho ni kaka jano budho ni chal ka gima
ok ber ahinya. Wacho ka ngoda ke kapar. Mano wacho to jano sana ni bwana jana chemo kan. Makuru ti ngano wacho chiel. Wacho chiel moriere. To chako duoko re ngano bwana. Sinu bwana ingi wach mano. Mingi ingo ngamu ingi. Wa London. 11 okay timo maber. Okotimore maber. Dongene neno gini. Okotimore maber. Okay, kende mokombe nitie mbele ne to wuonde na diche simu mondo ji. Okotimore Kama maber. wuoyo ni to ni weche ka ng'eny ne alien. Okotimore maber ahinya ya to koro mani. Bas wako ni maber kabisa ni wachako live in the next few minutes. Jano biro kanyo gi jaber ma jaber. Toto matoto. Toto si toto ni wonders. Koro gin kacha cha endo a waiting bench. Stand by. Gin tie kanyo stand by. Gin stand by. Ine na bebo no endo. Ne nyako tucho ume oko ywagi. Nyako tucho nyaka dhoge oko ywagi. To kikaw ring'o moro mediki soyo kumose kony. Nyako chako akuri pension. Chako. Tiyudo ka en mojiwo nyaka jini ata si uchungu to chuma nitie kurumbo na mol tuch mole. Ata si uchungu. Udho gi chuma dende. Aya ka chuo donjo kanyo no endo wabiro kanyo tunakuja live sasa hivi katukosilungu ni hivi ponde. Kala kelbu kalia ne kalia gano acha. Uyo mili kwa demake ndachwa du mitalini. Podwanaka mana agenda. Kora agenda sponsor wa kabisa. Though no sponsor wa mana ni oya nshua ni gimoro kokel. Tok dogi moko tieko. Mane department mwawene. Mwako motegi na ina. Ya. Karaka pono ni moro du kombe ni okudo disappoint wa. Okonya. Doko ni welo nge intini ndo netimre kama. Rom gimisa yudo. Udichi mwako ni. Wekesa. Salamu za ndugu yangu. Wani wakosa mwisi ndio joki waki. Wani kigochi mwa. Niko salamu manjani ndio mingi. Winston wacho ni kawuono network bero mera kel twak. Njani ndio mingi. Akelo twak sani ne ko jose donjo kanyo share. Ni Omari kawuono network ber sana. Iko gibeyo be kako chako bet maber. Network maber ko nyako mamenyo ngene ngamubuirie. Ne network ber sana kare gibone no. Gikwane no gik maber. Gikwane ne maber. Network rach chuna gini be. Wawa do. Ne network rach. Konyi tinya sai pa kuchwinya sai. Yes. Ateri iba baba kama na dier. Koro. Tinto maori ji no chieme ring'o momado cheto. Leo penjo ni long time nyathiwa, long time. Tuko hapa na bado tuko na mgeni vile mnaona hivyo wako kwa waiting bench. Alafu pale tuko na Mose mwenye amesimamia sauti. Sauti nyembamba nyororo. Yeye anahakikisha kuwa sauti iko sawa. Iko wazi. Kwa Chirakido amesimamia scripting. Inbox nikae digoyo kama. By the way wenye wako na kasa tracking ka ber kidoji inbox nikae gero kamano. Kapo ni gionge kata ka komenda minya gero kamano. Kiyore mamoko. Ukita komenda anyalo sport ki. Kiyore mamoko ni gero kamano. Yore ni gero kamano ng'eyo. Koti mako mondevu live. Makane mandevu no. Wadu wang'iyo gini. Pod watemo. Kende modong na kayudo. Ng'ama nyasa miyo stilwa. Kayudo. Ayengo moja umeda bath choka. Tambi moro brief modong na batu biro. Toto ako serious. Mabete na nyuma ber moka. Peja beler kendo ler ndi kawuono manen wingi ukaler live metaluwa. Gini nitie no gabiro gi fedora ma muluoro bondo ne manyaka angang ni. Matur. Nyogo. Ngoma rutu gwedo bani ngesadi. Mountain special delivery. Magoro gudu mar kampuni malando special delivery. Gino na kitambi kaka wacha. Madong gudu jomia. Ma, ai tumang'eny idwa dondo duties nende. Otisa ni yue. Otis nende. Itingo wiza. Inaneno? Otis yue.
Na kwachira kido kuri nyalo kono jogi mati. O mari na bende wantiere kaendi. Nyalo ateri bikumbi bugi jogi ende sama jogi sama poketimo do yadi pacha. Tell them what you do in business. In business no. Bwana ukinya advertise ukombe bwana. That is so bad. No. That is so No, hiyo kikombe hata ionekani. We cannot agree. Ananene ngeka. Waindi naye nangeka jamaa Sube nikacha. Ai. Sube nikacha. Oh, kare gini neno ka. Aneno kan. Kumabeta ni abinja maber. Gimuchwa nyamani ongeta bawe dondo tabati. Aneno ka dhano donjo kacha. Sube kare su. Kora hapa niko nimejidela nyakora mugi kaki neno no endo maendi luongo ni LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation is a new thing ji mang'eny kabisa. Wan gi Mose Konyango nyalo kelo program ne LTN Samoero. Wan ka ndege kwachira kido will be bringing his programs. Wan gi Jano the governor is the one that want to host a certain show now that we are beginning. I think if maybe a cameraman cannot show you the background, but things are being set. Camera siketo and everything. Koro emo mina no kapona chalo kama lighting spoko KT and the rest. But dakika moko machuok kama idhi kel lightings and it will be so wow. It will be amazing. Keep on subscribing. We want it to reach 20k. We are at 19.2k, you know. Asante sana. We are only remaining with 800. Then we are at 20k. Then wachako from there. So koro 20k kanyo. Wachako kendo kwa there. Koro kwa hiyo. Meanwhile wapangu kelu nu programs mang'eny kabisa. Adwa soma ne comments manka. Kaneno ka comments ni kai ndi maratari. Nitinga mapenjo ni ere kaka ji comment live. Idhi e live chat. Dhie live chat kanyo egine king'iyo piny mar kamera ni kanyo. Piny mar kamera kanyo dhi yudo 1 like, mar ariyo dislike, mar adek live chat, kasto wan gi share. Koro idhi kar live chat. Live chat kacha chedhi yudo ka Winston osendiko ni kawuono network ber, Omari kel twak. Leo be wacho ni Omari high long time nyathiwa. Winston wacho ni picha be ler kendo ler ndi. Kawuono wanene live kama hao wengine wajanini YouTube kamera ler kama to lighting podi Matoro Products be wacho kacha ni yom. Kaso Winston wacho ni ugudu to paro nwa 207 jo agole wow gudu makanyo no zeru mutala jadalo wa wedeo wow gudu. Meanwhile gimi nyalo timo nikech wa promote inyalo dio share idio share ti share inyalo share Facebook, inyalo share e WhatsApp, inyalo share kumoro moro sama wadhi live no endo idia share to kise share to biro e Facebook kata kigo kete status by page by page ni talk timo. Meanwhile ginyenga kaka pile for mana Omari chino nyamone mbele chine meneno mbele emeyoko. Wadwa ni maintain channel ni edi ana wuyo kama submitting setup 1k ndigi Sube Beto nika akeni ameny negi matin mano jaber weche nete Sube Beto mano sumarwa toto si toto kumosawiye maonge suanti wi jogo nini matin nege makumosawiye maonge sumarwa mano chua di mana breaks akone jaber okora joma nene mang'eny chua di mana breaks gine sungi kamera kod wacho ni ruoth fair jok moko to noloso moingo jowete jomoko to nobedo mo fair kata ruoth fair kuonde moko to en mo fair kuonde moko to dwa bedo meanwhile ka nyithi Nyasaye appreciate chwech Nyasaye kamano watching everything set up suan joge hi Yesu nenore kocha masabiki ID say hi say hello kumbe ni cycle go koni bwana na cycle ID man mar masabiki wacho ni simundo mosi we mondo watimu setup angeni podu dhi mbele gi sharing mondo waradu kanyo just in few minutes. Thank you. No, ya no me cae, mami.